wawach gimoro kata jumbe ariyo kapok ichako dhi malo to nitie rem moro miwinje thundi nikech thundi koro nyalo bedo no kuot kata opong' kaluwore gi hormones matuge dendi sama koro idwa chako dhi malo cha. Koro jumbe ariyo kapok ichako dhi malo to nitie hormone ma dhi malo miluongo ni progesterone. To en tije e del en mani ogero thuno nikech ing'eni tije dhi e ria en mondo mi inyuol. Koro thuno be ikorega sama koro odwani mondo ibed gi ich inyuol nyathi kata idhodhe nitie kaka oikorega. Koro dwe ka dwe nitie lokruok mabedoga e thuno kanyo luwore gi ria mamiyo thuno kuot kata koro iwinjo kopong' kaeto rem biro. To kisechako dhi malo ni tiwinjo ka koro odhi piny morum. Mano rem mar luwore gi ria. Kaeto koro rem mok luwore gi ria mano tiende ni nitie chandruok kata tuo moro modonje thundi kanyo. Mano rem ma en kanye thundi sate kata idhi malo kata ok idhi malo. Pile ka pile iwinjo mana ka ene thundi kanyo to ochalre. Ka en rem moro malit ahinya te olit pile ka pile nikech maluwore gi riacha tineno ga ko odhi malo kata chopo kamoro kata koro odok piny kamano. Makanyel jokuma joma mino nego beni chike itgi maber ka en rem ma pile maka kano chako tarik 1 nyaka tarik 30 enena rem no kamano kod machielo makabiro mana kichiegni neno malo mabende tok kiseneno malo to dok piny koro ber ka ipogo ni en mane ma ithoro winjo. Daktari, rem mag thuno ka koro wawere gi magaria nikech mano to koro kawaida en common kendo thoth joma mine mapok owuok e ria winje ga. To machielo ni en ong'eny marom nade? Machielo ni to luwore gi tuo ma koro nie thundi kanyo nikech sani wang'eyo ni tuo maduong' ahinya ma wadwani mondo wageng' ma chakore gi rem mar thuno ni en tuo mar kansa. To waneno ni kansa mar thuno en ema ong'eny manego joma mine molo kansas moko gi ma nyalo bet e del. Koro luwore gi tuo ma remno tuo mokelo remno kamano. Luwore gi tuo makelo rema. Thothne kopogore kod tuo mar kansa, Dr. Steph, in laktar molony kuom tuoche mag joma mine. To kansa isewacho ni en achiel kuom tuoche mathoro nego joma mine. Kopogore kod kansa nikech mano bende kelo ga nyaka luoro kuom joma mine. Kopogore kod mage bende makelo ga rem kuom joma mine. Koro rem mar thuno ma ok luwore gi ria gin ochako poge kidienje ariyo. Nitie tuoche miluongo ni benign magi tuoche ma ok gin kansa. Kaeto koro nitie tuoche mag kansa. Koro tuoche ma ok gin kansa ginyalo bedo mopogore opogore. Nyalo bedo ni gimoro kuote thundi kanyo miluongo ni lump. Ji mang'eny osewinje gi kisungu iluonge ni lump kata fibroadenoma. Kaeto nitie kata tuoche mag kute ma kodonje thuno. Mae mang'eny donje ng'ama koro dhodho nyathi sama koro chak ni e thuno kanyo. To kute nyalo donje e thuno kanyo makel infection. Mano be en achiel kuom tuo manyalo kelo rem e thuno. Kaeto nitie jok matiyo gi nitie yedhe makelo ga rem mar thuno. Mang'eny ma joma mine tiyogo gin yedhe mag komo nyuol mag hormones. Jok ma muonyo yedhe mag komo nyuol inyalo yudo ka e dwe gin gi rem mar thuno kaluwore gi hormones makoro tugo e dendgi kanyo. Kaeto be nitie yedhe moko mag joma nigi tuo mar pressure kata tuo mar nyarogno magitiyogo manyalo kelo rem e thuno. Achiel kuom gi en yath miluongo ni spironolactone. Kaeto moro ka koro seche moko thundi kanyo gimoro ohinyo kata ong'adore to nyalo bedo ni kelo rem. To kuom gimoro mohinyo kata mong'adre thundi kanyo kata jok madhodho nyithindo. Ng'ini seche moko nyathi nyalo bedo ka dhodho thundi no moko e yo makare kaeto koro okelo adhola e wang' thuno. Tinyalo yudo ka koro in gi rem e thundi kanyo. Kamano. Ero kamano neno ka watere kod picha maber mokalo
manyiso gigo manyalo kelo rem e thuno, weche mag hormones kaka dipimonwa cha samoro kotenore kod yedhe mag komo nyuol, bende pimonwa kacha, tok mano kende kapo nono ni hinyruok obede thuno. Joma mine madhodho bende nyalo bedo kod infections kata tuoche mag thuno manyalo kelo chandruoge go. Kaito bende moro machielo no extra mammary pain, mano en tiende nang'o Dr. Steph? Koro extra mammary pain ingeni thuno ni e kor. Koro e kor kuma thuno ochwere ewi kori kanyo, nitie gik moko manie toke manyalo bedo ni gine magi kelo rem, to kori winjo ka ene area mar thundi kanyo. Koro wanyalo ingeni kuma thuno ochwere no nitie choke, nitie ringruok, nitie leche manyalo bedo kanyo, manyalo bedo ni gin gi chandruok moro makelo rem no. Joma niga gi tuo moro miluongo ni reflux, iwinjo ka acid reflux, tuo mani acid manie iyi seche moko ka koro iyi no kobet maber to duogo malo kor kadhogi koni, tingeni oluwo iyi kori kanyo. Inyalo bedo ni winjo rem mar acid no, to nikech ene tok thuno koro wuondi ni en rem mar thuno. Kaito choke mani kanyo iluongo ni ribs. Ribs go kagi yudo kata kute, kata seche moko ihinyori ma rib no tur, kata wawach ni tuoche mag obo. Ngeni obo be nie tok thuno kanyo. Ka koro nitie tuo moro kata pneumonia manie e obo kanyo, to nikech ene tok thuno to nyalo wuondi ni en rem mar thuno, to ken kamano. Ma kaponi ni winjo rem gi to chutho in wuona ok inyalo wacho ni ma to en mar thuno, kata ma to en kotenore kod hormones. Samoro kaka ng'ama mi nyalo paro ni ma to nyalo bedo hormones kotenore kod yedhe mimuonyo kata kod ndalo ma intiere magre. To ka ber to kiwinjo rem gi to ber kiringi dhir laktar? Ber kidhi chope osiptal, ibiro pimo ni daktari kaka iwinjo rem no. Kaito nitie ranyisi moko ma chokore gi remni manyalo nyiso daktari to ni en rem ma kanye. Kaito nitie pim be kata daktari bro pimi, kata nitie pim moko mar picha minyalo goyi, kaito bro nyiso ni be en rem mar thuno, to ka en mar thuno to en tuo mane, to kok en mar thuno to en kanye. Ma kopogore kod kanyalo doki chien mana matin daktari, kopogore kod rem mar thuno ma en kansa, mamoko mok gin kansa gi, wanti yudo kacha weche mag hormones, wayudo kacha weche mag yedhe ma joma mine tiyo godo, wayudo kacha chwecha mar thuno kaka obedo, wayudo kacha joma mine madhodho bende thoro ga bedo kod rem. Magi duto te mane ma thoro bedo ga mang'eny kuom joma mine e rem mag thuno? Mathoro bedo mang'eny en rem maluwore gi giria. Kaito maluwe to en rem mar dhodho nyathi, chandruok ma sama in gi nyathi midhodho cha, ka kute odonjo kata chako pung'i thundi kanyo, kata ka wang' thuno kanyo barore, to mane maluwo rem mag ria. Kaito koa kanyo to gin wawach ni lumps manie thuno kanyo, kagidongo madongo ahinya to nyalo kelo rem. Kaito toke kanyo to koro wabiro kansa. Lumps gi thoth nyango mathoro kelo gi, nikech kaka mag chaka seche ma ng'ama miyo breastfeed tisepimonwa, kaito diere ma ng'ato chiegni neno malo bende ipimonwa ni hormones nitiere kaka dhi malo, ka iko del mondo mi del oyud kaka nyalo ikore mar yudo nyathi, mondo mi odhodhi. To mag lumps gi ang'o mathoro ga kelo? Koro gimokuot e thuno, kata en gima ok en kansa kata en kansa, thothne en hormones kaka tuge dendi kanyo gi kaka ichweri ema kelo tuo mar machalo kamano. Koro lumps othoro ga mako nyiri matindo. Nyiri matindo wawach ni nyiri ma chakre higni 15 nyaka higni 20, kanyo ema lumps oiro bede mang'eny. Koro mae en hormones manie dend nyathi manyako no kata rawera no, koluwore gi kako chwere. Koro hormones ni nie dende, kato koro tugo gi ringruok kako chwere to loso lump no. Koro en gimoro mokuot, ochalo kidi mayom. Kata kimake inyalo make mi iwinj ni mae tamako gimopogore gi thuno. Kamano. Mathothne inyalo winje? Inyalo winje. Kodongo ma
wawacho ga ni kanyo wabro wacho kaka ng'ama miyo kata ng'ama nyako onego ritre mondo mi ogeng' tuoche mag thuno gi kata oyudgi ka gichako mondo thiedhgi chon. Koro wase timo nonro mo ong'iso ni wawach ni lamp chakre gimoro sentimita 5 to ng'ama nyako kata ng'ama miyo nyalo winje. Seche moko kiluokori kata kirwakori kata tipo kata mana kiwicho mo kata seche moko ing'iyori e kiyo tipo mana kineno gimopogore gi gima nitie ga e dendi pile to kimule ti iyude. Koro chakre wawach ni sentimita 2 nyaka sentimita 5 to ng'ato nyalo winjo ni nitie gimoro mokuot e denda kae kata iringo achiel kachiel idhi osiptal mondo ng'ini. Kamano. Erokamano nya daktari akwa ni wakawo yweyo matin ka waduogo to wadhi nyime en chenro makende mokadwa ni dhine mabor kata matin nikech kidienya mar ariyo wadwa ni mondo mikoro wang'ane ni kapo nono ni oken mapile kata magria oken hormones oken ni idhodho mango kelo ni chandruok okina jagni 15 nyaka 20 mangni winja gimokuote thundi to kapo nono ni podi winjo remni tarik 1 nyaka tarik 1 onyalo bedo kansa to en ang'o ma onego beni ng'eyo mondo mi kik ochop kanyo mondo mi okel ni chandruok. Omiyo kik isud kata matin to seche moko yweyo inyalo tudori kod Facebook page en Penj Laktar bende inyalo yudo kokalo yor SMS namba mar SMS en 23 no. Ramogi juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantien yasepuonjo ji ariyo no. Chenro mar poko pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen kata tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Ochoto dong, ludhe dongo, konalejo, konambuta, dokmit, rabango, Sofia, Owino Hur, magi gin moko kuom nyinge mag gwengewa. To penjo en niya, bende ing'eyo kaka nyingegi ne ochakore? Kane okoloyo ng'ato to ling'ore kamoro mane kone ni mera pando pieri gi kocha. Ne nitie ng'ama ne Jaarabu mane loso mandas kanyo mane iluongo ni Kamur. Ka ochakore tich ariyo, juma manyien, Millicent Adhiambo kelo ni nonro mag nyinge, gwengegi kod tiendgi. Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje amumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ujuki, one kodi, kike baji goi, bang masira. Yudo okumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyweyo mar shillings 100 kende. D*487*4#, mondo mi yud bima boda. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai.
Sonko, karibu kae. Relax, relax. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Janjez, kuongeza transaction fee uleta mkori. Make chaguo smarter. Vuka to Airtel Money. Aje. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yweyo ne waseng'iyo kidienje mopogore opogore mag rem mag thuno ma ok otudore kod tuoche mag kansa. Ka daktari opimonwa kacha ni ginyalo biro kotudore kod kaka intiere kaka ng'ama miyo, ichiegni neno malo koso podi, idhodho nyathi koso kidhodho nyathi, iktiyo kod yedhe mag komo nyuol kod gik ma kamago. Daktari koro wang'eyo ni seche ma koro ng'ato nyalo chich ni koro nyaka bede ni remni onyalo tudore kod tuoche mag kansa mag thuno. Kamano. Koro tuo mar kansa ochakore ga adhola matin. Ma kokitang' tinyalo yudo ka koro oselandore mang'eny. Nikech moko be ka koro remo osedonjo to oselandore mang'eny. Tuo mar kansa mar thuno wawacho ga ni onego bed ni idhi tipimi kata ionge gi ranyisi gi. Kik irit nyaka koro in gi rem mar thuno. Mano nyalo bedo ni osedhi aming'a. Koro ranyisi mokwongo nyalo bedo ni ineno ka pien mar thuno no lokore. Ochako chuore mochalo gima nigi iluongo ni dimples. Inyalo yudo kata ka koro wang' thuno. Ka in ng'ama nyako kata ng'ama miyo manie ria, wang' thuno onego bed ni en oko. Koro ko ochako yware modonje iye, to mano tiende ni nitie tuo moro manie thundi kanyo ma koro chakore. Kaeto ka in ng'ama ok dhodh nyathi, to konego bed ni pi moro amora kata chak moro amora wuok e thundi kanyo kokidhodh nyathi. Kineno chak kata koro pi ma wawach ni pi ma chalo gi pi ma kawaida ni kata remo ka wuok e wang' thundi kanyo, mano tiende ni nyalo bedo ni tuo ma kansa osedonje e dendi kanyo ne gidhi ing'e. Kaeto ka koro oselandore mang'eny tineno ka koro thuno no omakore gi kori ma koro kosudi. Ng'eni thuno ma kawaida onego bed ni kata kiwuotho to sudo. Kiting'o badi malo to sudo. Kitemo ni imako nungoni to onego bed ni osudo. Koko sudi moka moka kanyo ka kidi, to mano tiende ni nyalo bedo ni tuo mar kansa osedonjo kuome. Kaeto nitie moko ma koro adhola, ineno ipo mana ka koro adhola ema oselosore e thuno kanyo. Mano to oselandore mang'eny mosedhi e stage mamalo ma nyalo bedo ni tuo mar kansa osedonjo kuome. Ma kapo nono ni ng'ama miyo winjo rem mag thuno nyalo bedo to mag riagi to konego bed ni ng'ato dhi ne osiptal koso en bera ka ng'ato dhi kapo nono ni ineno kosidi kodhi ahinya. Ka koro ineno ni ka koro kolure gi ria kata ok in gi hakika ni en mar riana, to dhi adhi osiptal mondo daktari opimi kaeto obro koni kata en maluore gi ria kata ma ok luore gi ria. Nikech ng'eni del opogore. Seche moko ng'ato temo winje to neno ka seche moko oluore gi ria to seche moko koluore gi ria. Koro ka ok inya wache maber to dhi adhi osiptal. Thothne joma mine mapek bende thoro ga bedo kod sensitivity moro kata rem e thuno. Mar joma mine mapek ni nokwa mule kidienje mokwongo daktari. Ma to wanyalo wacho ni nyalo biro kotenore kod ang'o kata kang'o matimore kuom ng'ama miyo. Koro mar joma mine mapek ni en odhigi mar joma nie riani. Nikech koro thuno be ikore mondo okel ginene leche mabiro loso chak maber ma koro nyalo dhodho nyathi. Koro samise gamo remo ni
ti ineno ka koro thundi chako lokore gibedo madongo moloyo kaka ne gin, inyalo winjo rem matin. To ok wawach ni ka koro in gi rem tipek to en mana mar pekno, onyalo bedo gimopogore. Koro kichich ni dendino ok iwinj maber to dhi adhiya mondo pimi. To ding'eny en ga ni onge gimoro mokuot e iye, ok otek. To odhi gi hormones mag bedo mapekni. Koro sama nyathi losore cha nitie hormones marito ijno ema koro loso thuno kamano. To adwa ni mondo akone joma mine ni sama ipek cha nyalo bedo ni chak wuok kapok inyuolo nyathi. Gimoro dweche 5 kata dweche 6 nyaka inyuol inyalo yudo ni chak wuok. Mano to gima ni kare, mano ok en gima rach kamano. Maka ineno chak to kikiluora ahinya. Kikiluora ahinya ni pok inyuolo nyathi. Enena ni del oseikore, thuno ikore, obwongo oseikore ni chak onego bed ni wuok. Ni wuok, kaeto chako wuok. Mano waneno ga gi jok ma koro nigi ich mokwongo cha. Ting'e ni nyalo buoge. Koro mano en gima ni kare kamano. Dr. Dhiambo, seche ma ng'ato osewinjo oseneno ranyisi mag rem e thuno, samoro winjo obiro iri kaka laktar, thothne utimo diagnosis nang'o? Ibiro winjo kaka history opimo ni gima dhi mbele koso ntiere okange ma obende opogore ma udhi kawo mondo mi ufwenye ni chutho ma ema kelo remni? Koro mondo mi wang'e ni en tuo mane manie iye, wamakore gi jatuoni, onegi chak gi e ot. Wawacho ga ni dwe ka dwe ng'ama nyako kata ng'ama miyo onego beni ong'iyo thunde. Wabro puonjo kaka onego beni ing'iyo thundi ka gimoro seche moko ni e iye otie iye kata ka nitie gimoro marach modonje e thundi kanyo. Koro dwe ka dwe onego beni nitie kaka ipimo thundino. Kaeto higa ka higa kuom joma miyo mapok ochopo higni 30 to en bang' higni 3. To joma osechopo higni 35 to en higa ka higa. Onego bed ni dhi ir daktari to opimoni. Koro en emong'iyoni ka nitie gimoro ma otie e thundi kanyo. Kaeto nitie koro picha. Picha mwanyalo go kori kanyo kata thuno. Nitie ultrasound, nitie moro miluongo ni mammogram ma en x-ray mar thuno, kaeto nitie moro miluongo ni MRI. Koro ka in ng'ama miyo manie pok ichopo higni 40 tinyalo goyo ultrasound. To kise kalo higni 40 to koro itimo x-ray miluongo ni mammogram. To itimo gi bang' higni 3. Higni 3 ka higni 3 itimo picha ni, ing'iya ng'iya ka nitie gimoro nikech ing'eni tuoche gi kata tuo mar kansa en ochakore ga matin ma kisefwenyo to osedhi mang'eny. Sama koro ufwenyo no to osedhi mang'eny to en gima ninyalo thiedh maber ka koko chakore kamano. Erokamano ahinya. Niwacho kacha ni ibiro pimonwa kata ibiro paronwa kaka onego bed ni joma mine timo self examination dwe ka dwe, kaka ng'ama miyo nyalo ng'iyo thunde, kaka nyalo mulo thunde, kaka onyalo ng'eyo dende mondo mi ofweny kapo nono ne gimoro rach, mondo mi fwenye chon kaka ni wacho. Apani kanyo wantiere kapok wayudo weche manyien e yo machuok kamano. Koro ng'ama miyo mapod ni e ria to en dwe ka dwe ing'iyo jumbe 2 kapok idhi malo, kapok ichako dhi malo. Koro ki idwa ni seche moko iseneno ni ibro dhi malo tarik mokwongo to jumbe 2 kapok tarik no chopo ekichako ekinyalo ing'iyo thundino kisechako dhi malo. Koro kisechako kidwa chako dhi malo tarik mokwongo to ema koro inyalo ng'iyo go thundi, nikech jumbe 2 kapok idhi malo cha to nitie lokruok manyalo bede iye manyalo mi the wrong readings. Koro thuno nitie wapoge ding'wen. Nitie mamalo 2 kaeto mapiny 2. Ichako mulo
gi oko mar Thuno tibiro kamae round ichako gi yo ka iye yo ka yuth koni yo ka yuth timule te nyaka kori idog kuma ni chake cha kise dok kuma ni chake cha e yuothi kanyo be idonje yuothi kanyo timulo kaponi ni gimoro oti kanyo nikech ng'eni Thuno ringruok mar Thuno en odonjo ga nyaka e yuothi kanyo odonjo ga nyaka e yuothi kanyo to ka nitie tuo mar kansa to nitie gik miluongo ni nodes manyalo kuot e yuothi kanyo ma inyalo yudo ni okuot kaeto kisetieko kamano isemulo kamoro amora nyaka e yuothi kanyo tibire e wang' Thuno kanyo ti itemo diye kaponi pi moro amora wuok kata remo kata gima chalo chak to kidhodhi nyathi to mano nyalo bedo ni nitie chandruok mosedonjo mano onego idhi osiptal kaeto inyalo chung' e kiyo ting'iyori kaeto iting'o badi malo kata imako nungoni mondo ine ka thundi sudo onego bed ni gisudo kaeto e kiyo kanyo be inyalo ng'iyogi ka giromre wang'e ni Thuno ok romre ga ahinya gin ga gi wawach ni pogruok matin lakini ok en pogruok ma kineno tiwacho ni to Thunani kawuono odongo maduong' kamae nang'o koro ing'iyogi nyaka gibed size machiegni romre kamano apa ni mago gin gigo ma onego bed ni wamako kaka joma mine to wacho ni seche misechako dhi malo no to nyaka itima examination ne in owuon maka ponono ni yudo pogruok kata ichich gimoro tiringo matek ichopo ka laktar kapok odhi ahinya wakawie yweyo wayud weche manyien e yo machuok ka waduogo tidhi bedo kod thuolo makende mar go mbaka kod Dr. Dhiambo Koga kotenore kod rema mag Thuno penjo moro amora minyalo bedo godo en penj laktar daktari biro duoko miyo kik isud kata matin. Ini manyango? Muna hinya nyathiwa. To meher ni kanye? Obiro mana sani. Dualo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I do. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487 *3#. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi sana. Bonyeza *811 *277#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive.
Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. For the avoidance of doubt, the entire complement of 50 CASs is therefore unconstitutional. Sirikal mar Kenya Kwanza yudo buok bang' doho ng'ado ni lemo mag jolop jotend migepe nochuo gi ataro mar katiba. Fuel no idho mondo mi andhe omi chopo mabei en siling 500 kan gi nyathi ma pile pile biro ga gi siling 300 kawuono en siling 500 ok ang'e kata kaka ng'ana chopo gi nyathi ne skul tidware skul bende kiny ma ok olewo. Jopuonjre obedo gi kinde matek mar yudo nyamburko mag dok e skul kaluwore gi nengo ma oidho mar wuoth nikech medruok e nengo mauta. The total fertility rate in Kenya, which is the average number of children a woman will bear in her lifetime, has been declining. You can see from that graph, from 6.7 in 1989 to 3.4. Nonro matinende mar piny owacho nyiso ni teko mar nyodo mar mine medo dok chien kipimo gi higni mokalo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Dibede kod penjo mora mora kotenore kod twak ma kawuono thuolo ber. Kendo inyalo tudori kod daktari e yor simu ma inene TV mari. Inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 236900. Facebook page en penj laktar. Inyalo yude Facebook page na bende nyar Joseph mondo mi luar penjo kanyo. Wabochwalo ne daktari mondo mi onyiswa kata oduok penjo duto te mwanyalo bedo godo. Daktari ni wantiere kidieny ma isechich midhi ir laktar. Ipimo nwa kata ni joma mine mapoko chopo higni 30 nitiere test minyalo timnegi tok higni 3 kata tok higni 3 kae to ka joma mine osechopo higni 40 to ka ber higa ka higa to itimo negi penj test mopogore opogore. Tok mano kende kaka ng'ama miyo nyaka itim self examination. Nyaka ing'e ni to dendi chal nade, ing'e ni to thundi chal nade, rangi chalre, olokore. Kineno lokruok mora mora ring matek idhi ne Dr. Steph Gini. Kamano. Seche ma ng'ato osebiro iri misetimo penj gi duto te, iyudo ni chandruok nitiere kanye, thothne thieth thoro chalo nade? Nitie tuoche minyalo thiedh gi yath, to nitie koro tuoche ma nyaka yang'i itimo ni bero. Koro tuoche minyalo thiedh gi yath gin ka kute osedonje i thundi kanyo, to nitie yedhe ma antibiotic minyalo mi to daktari nyalo make kanyo kiyie akawie simb Paul. Kamano. Hello Paul, penj laktar. Ya an gi penjo. Machiegni Paul, penj laktar. Penjo mokwongo da penjo ni to contraceptives ma mine tiyo go gi be nyalo kelo problem ne breast mar mama. Penjo mar ariyo, ni mama ma is pregnant, to pod bleed, ang'o ma nyalo kelo that problem? Pod oneno malo? Pod oneno malo to en pregnant. Daktari, in daktari mar joma mine, apani Paul oyudo laktar makare ni penjo ma intiere godo. Kamano. Mokwongo wacho ni yedhe mag komo nyuol makelo rem mar thuno. Gikelo rem mar thuno manyalo bedo ni en rema to nitie atamalo moro matin manyalo kelo kansa. Koro sama ng'ama miyo dhi osiptal to odwani mondo oti gi yore mag komo nyuol, magi gik ma koro nyaka giwach gi daktari, ma daktari nyalo pimone ka en gi wawach ni kako chwere gi kako nonyuole e dalagi. Ka gin gi jok moseyudo kansa mar thuno kata kansa mar mfuko mar tong nyodo, to mano ng'amoko nego be nitiyo gi yedhe mag komo nyuol, mag contraceptives, mag hormones mwawacho gi, nikech koro keto gi malo mondo ginyalo yudo kansa mar thuno. Kamano. To mar ariyo, ka ng'ato nigi ich to pod oneno remo, mano nego dhi osiptal mondo otimne picha mar scan. Nitie sama koro ka ich pod tin, nitie moko ma remo ton matin to ijno kokethore. Nitie yath minyalo miyi mabro konyo ijno mondo kik okethre. Kati neno ka koro kichopo wawacho ga ni nitie trimester adek. Koro kise wuok e trimester mokwongo idonjo mar ariyo to koro ineno ka remo no onge.
To kapo ni remo no koro chwer mang'eny, to nyalo bedo ni ijno osekethore. To ka ich osekethore waluongo ni miscarriage. Ka ich osekethore to koro nitie thieth mopogore mi imiyi mondo koro watiek waluok od nyodono kabisa. Kamano. Ma ng'ama miyo mapek onego bed motang' mokalo kineno kata koton to kata matin ok onego bed sama in gi ich no ok onego bed ni remo wuok ni kata matin. Koton kata ndong' mana matin to nyaka idhi hospital mondo timni ultrasound. Kamano. Wantiere kod penj ma bende nowuok nwa kuom Faith. Yudo Faith e line. Faith, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Faith. Dhi nyime Faith. Ok wawinji maler ahinya, nitimo ang'o? Ninyuolo nyathi? Kaeto nyaka higa achiel. Kae bang'e mar ariyo. Faith ng'adore kwa winje maler ahinya. Kata kamano kotenore kod director wa wacho kacha ni Faith wacho ni nonyuol odhodho nyathi kuom higa achiel, ka tok higa achiel to chako winjo rem e thunde ka koro nyathi osechako we dhoth kod gik moko mopogore opogore ne wuok e thunde. Ma nyalo bedo ni en ranyisi marang'o mane dhi nyime e ngima Faith? Mano inyalo fwenya kodhi osiptal mopime mogone picha. Tek mondo mi wawachi nikech kise dhodho nyathi to gik mang'eny nyalo donje thundi kanyo. Seche ma idhodho no thuolo ni malo mag yudo infections mag thuno, thuolo ni malo nikech nitiere kaka thuno dich. To nitie tuoche moko be mapondo. Koro en mana kanyo to koro kisetieko nikech sama idhodho nyathino ti inyalo we mana ni rem miwinjo no en nikech chako pong' e thundi kanyo. To seche moko nitie tuo moro mopondo e thundi kanyo. Koro mano nyaka pime. Ne wantiere weche mag thieth Dr. Adhiambo. Kamano. Koro nitie mithiedho gi yedhe to nitie ka ma koro nyaka idhi e bero. Ma nyaka idhi e bero gin tuoche mag lumps ma koro madongo ahinya. Wawacho ga ni gimoro kosekalo sentimita 5 kadhi mbele. To mano laktari ma yieng'o nyalo ng'isi ni mondo odhi mondo gol lump no. Kaeto koro kwadonje tuo mar kansa tuo mar kansa nitie moro ma kapok olandore, kapok oloso adhola ma thuno moke i kori, choke manie kori kanyo, tinyalo yang'e. Idang'e maber tigolo thuno ne te gi tuo mar kansa no. To koselandore ma koro dhi mang'eny, to inyalo gola adhola no, to nyaka koro idhie thieth mamoko mwaluongo ni thieth ma yath miluongo ni chemotherapy gi mar weng'o miluongo ni kamano. Gaudensha, hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Wawinji. Nitie nyathi. Hello. Akwayo ni mondo mi producer kata director kaunwa penjo no nikech nitiere kaka ok wayude maler ahinya. Ne wantiere e weche mag thieth daktari, wayudo ni kapo nono ni pok odhi ahinya tinyalo dang' thuno no ma ng'ade oko te, mano ka en kidieny mar kansa. To kapo nono ni en mamoko ma ok rach ahinya tinyalo tiya kod yedhe ma imuonyo. Ani wacho kacha ni nitiere kaka inyalo gole tichaki medo yore mamoko mag thieth kanya mane wantie. Kamano. Koro tuo mar kansa moselandore inyalo gola adhola cha mondo koro kik ochandi ahinya. To koro ok ni ka gigola adhola no to gigolo tuo no te. Nyaka koro imed dhi e thieth mar yath miluongo ni chemotherapy kata mar weng'o miluongo ni radiotherapy. Kendo tuoche mag lumps kata kansa, wawach ni gimoro ma koro oti mong'inore e thundi kanyo. To kapok oyang'i to idhi ga titimo ne pim moro, ikawo ringruok matin miluongo ni biopsy gi sandan moro matin, tikawe ka titere
kumipime ringruok kaeto golo ni to en tuo mar kansa kata ok en tuo mar kansa kata ka koro daktari nyalo pango ni thieth makare kaka dwarore kamano. Gaudensia ni penjo daktari ni ne odhodho nyathi to nyathi no wedho juma achiel mokalo. Juma achiel ni owinjo ka thunde okuot to lit to ok gol chak mora mora, onge gimora mora mogolo to lit mokalo. Nyalo bedo ni chandruok en ang'o, tang'o monego bed notimo? Nitie jok ma wedhodho nyathi kapod oloso chak mang'eny. To nitie jok ma koro wedhodho nyathi ka chak osebedo ka duono kende, mos kende. Koro kiwedhodho nyathi kapod iloso chak mang'eny to chak nyalo bedo ni koro okuodo thundi kanyo. Kaka timore gi jok ma pod dhodho nyithindo matindo. To onyalo kuot kanyo ma koro thundi no lokre kidi. Onego beni kise we dhodho nyathi kapod chak losore mang'eny. Inyalo mako na kanya ka Quinta kapok olalna? Kamano. Quinta, hello, Penj Laktar? Hello, Penj Laktar. Machiegni Quinta? Nada penjo daktari niya. Dhi nyime wawinji? Ok wawinj Quinta maber. Apani nitiere chandruok gi lainde na kawuono. Ne wang'eyo kacha chandruok mar joma mine ma owe dhodho nyathi kapod ogolo chak mang'eny kod joma golo nyathi ka chak oseduono mos. Kamano. Koro kapok chako duono to nitie chag makoro en omedo losore. Seche moko kata isedhodho nyathi kuom higa achiel to kiwe dhodho nyathi to pod olosore. Koro pong'e i thundi kanyo. Onego bed ni Quinta kao taulo moro gi pi mamor to orwayogo thunde kanyo mondo chegego opukre oko. To kamano kokonyo to onego dhi osiptal mondo miye yath makoro nyalo chungo losruok mar chak no kaeto biro konye ni mondo kik oyud kute nikech ing'eni ka chak koro ochokore kanyo okudore mang'eny to kute koro onyalo gamo kute mayot. Onego bed ni orwayo kod taulo mamor kuom thuolo marom nade? Ndalo 2-3 juma achiel koso? Onego ochak kawuono to ka kiny ok oneno lokruok to odhi adhiya osiptal. Nikech ka koro oserwayo gi taulo ma pi ma wawachi ok maliet ma onego bed maweng'o to onego bed maliet matin. Kaeto obiro neno ka chagno chako pukore oko. To kamano to kiny onego dhi osiptal mondo daktari onene. Mok en gima onyalo budho godo to kare nitiere kik obudhgo. Daktari, seche ma ng'ato osedhi moyudo thieth, samoro nitiere kaka onego bed ni ng'ato ritore seche ma oyudo thieth. Niwacho ni wantiere kod kidieny mar thieth ma ng'ato tiyo kod yedhe. Ang'o gini monego bed ni otimo seche motiyo kod yedhe kata tok kosetimne yeng'o mondo mi ngimane bende odoge wang'e mapiyo piyo kaka nyalore? Koro ka itiyo gi yedhe to onego tiek dos mar yath momino. Ka daktari biro ndiko ni yath gi ndalo monego bed ni muonyo yadhno. Kaeto kaluwore gi gima nokelo rem mar thuno no, nitie gik moko ma daktari nyalo ng'isi kaka ibiro ritori. Nitie jok ma koro ok onego bed ni tiyo gi yore mag komo nyuol mag hormones mwaluongo ni oral contraceptives gi. Kaeto nitie jok ma koro nyaka dhi e pim mang'eny moloyo jomodong' nikech ginyalo yudo kansa mang'eny moloyo jok modong'. Koro daktari biro pimoni kata koro in onego idhi higa ka higa koso ibiro timo nang'o. Kaeto nitie luwore gi kaka in gi genes mag kansa mag thunogo. To kise tieko nyuol misedhodho nyithindo mitieko to pod in gi genes, nitie gene moro kanyo ma wang'eyo makelo ga kansa mar thuno to en iyude kuom mamau. Koro mamau gi dau gi deyeni mosekalo gin gi
ginyalo mi nyinyo no. Ginyalo mi nyinyo no. Koro en iwaluongo ni en inherited. Koro inherit genes mar cancer no. To kisetieko nyuol misedhodho nyithindi to nitie kaka inyalo dhi e bero magolni thundi te kaito koro iketo ni thuno miluongo ni prosthetic. Ji osewinjo ni nitie thuno miloso. Kaito koro iketo ni thuno ma prosthetic. Mondo koro ringruok mar thundi cha manyalo lokore cancer koro onge. Maita katika no segole no to oduoko thuolo ni piny mar gamo tuoche gi. Daktari, wach mogik minyalo weyo wagodo odiochieng' ma kawuono kotende kod twak mane watiere godo en ang'o? Wach mogik anyalo wacho ni nyaka ing'e dendi to nyaka ing'i dendi pile ka pile. Kantie lokruok moro kata matin to nyaka iyud kaka inyalo yudo kony. Koro tuoche mag thuno gi wanyalo geng'o gi mang'eny ka ng'ato ong'e dende. Ma en tij mine duto te mondo mi wang'e dendwa. Kichich gi gimoro matin to ringi ne laktar geng'o ber mondo othiedh. Daktari, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Inyalo yuda e namba mar 07221 79 58 14. Ibro nono namba no. Nitiere ng'at mosedwaro namba ni aming'a to nawacho ni Dr. Konga bro biro e studio obro mi namba kende. Nonwa namba kiyie. 0721 79 58 14. Erokamano nya daktari. Amor mar bedo kodi e Penj Laktar odiochieng' ma kawuono. Ageno ni kwachak waluongi tibo biro wago e mbaka kotende kod tuoche mag joma mine. Biro. Erokamano ahinya. Erokamano. En Penj Laktar kokalo Ramogi TV. Kawacho ni ngima en mwandu, rem mag thuno wayudo ni ng'eny mokalo to gibiro kotenore kod gik mopogore opogore. In owuon inyalo ng'eyo dendi, inyalo somo dendi makichich gi gimoro tinyalo imanyo kony mapiyo piyo kapok olandore molokore gimoro machielo. Ageno ni winjo weche monego bed ni timo self examination. Ichung'e kiyo, ing'iyori, imulori mondo mi ing'e kaka dendi chal. Matecheno ni en Andutho Tieno, aduoko ni erokamano makende nyaka kendo odiochieng' machielo kwa bobedo kod Penj Laktar. Ne jogo picha mawa, ne director wa Lindsay kachiel kod producer wa Papecho Okoth, erokamano makende nyaka kendo odiochieng' machielo kaw ting' e lweti, mul dendi, ni dendi mondo mi kifweny chon kapo nono ni chandruok nitiere. Kata kamano ana mor ahinya ng'eyi kawuono. Sorry.